Chikini chenro mar thieth en chenro manie county. Koro jomoko wacho ni koso bin governors gi mago piny koso en sirkal mamalo. Ng'ano monego bed ni wuoyo go nikech awinjo ka Collins wacho wach mar promotion. Promotion inyalo tim e county ka ang'o miyo ok otimre. Mogo wa kuga nyere ma ngeni Collins kugo mora kabisa ko wacho ni wargi nurses moromo Kenya ka. You know, the shortages mar nurses ma wadwaro osiptende gi seva ng'eny seriously. In fact, katika sirkal ma Kenya County ko nurses mandi Kenya ka tesa ni kipudo krom. King'iyo situation wa mondo wabed gi dakteche ratio mar 1 to 1,000. Mondo beni sirkal ndiko 50,000 doctors. Diga kaiga wa release mana 1,000. King'iyo nurses madwaro mondo ndik Kenya ka kende. Ngini kindiko daktari achiel to bedi ndio kana nurses madhi apar. Manyiso ni nurses mondo beno bedo go gin madhi mana 200. Koro yes, individually ka ji odhi oko gikonyore gi tich to kendo ka gidhi oko to be gikonyo familia gi, but healthcare mar jogi go bedo marach. So ideally sirkal onego ng'ini healthcare right mar jopiny momedo jopiny onego bed ni yudo. Koro onego chak mondo mi wakel sirkal obed accountable. Mana gima duong' moloyo mokwongo. Jagi penja ni shida ni kanye en county government koso national government. Mokwongo ing'eni wasebedo kwa wagore gi sirkal mag counties kabisa. Nyisi ni kata kawuono an Garissa wagolo strike notice. To wasebedo kwa chiwo mae county ka county. Tiyudo ka yes wagore gi counties nikech health nobedo devolved e counties go. To adier wan gi ng'eyo nikech asebedo piny gi governors, nabedo piny gi governor ma Homa Bay ko ng'eyo ni ang'o nomiyo mokwongo for example doctors ne moko bedo promoted, ang'o ne nitie delays. Tiyudo ka sirkal mar county kigoro Homa Bay tiyo gi almost more than 45% mar budget gi e wach mar healthcare. Iyudo ka sirkal ma national delay or pesa no kata samo dweche 3 dweche 4. Iyudo ka counties gi mondo gichul mshahara gidhi ka overdraft gi banks mondo gichul gi pesa ponti national. Koro yes, health will devolve to take part of it must strongly government, national government miyo kotimre gi counties. Nikech ka poni imiyo gi pesa on time every month, wach mar mshahara bedo shida, o gibedo ni gitimo overdraft. Sanya ni e county 47 karibu counties 40 mondo gichul mshahara nyaka giyud overdraft mar bank. Monyiso ni pesa moro ti kanyo malal. Koro mano nyiso ni gome health of T counties and partly national. Mar ariyo, wasebedo kwa wacho ni healthcare onego bed ni ng'iyo kaka wang'iyo wach mar security mar piny. Ang'o me wacho kamae? Wan gi budget maduong' mar somo, wan gi budget maduong' mar security, ma higa ka higa jopuonje indiko. Higa ka higa indiko police. To waonge plan moketi mar ndiko healthcare workers. Manyiso ni koro osiptende bobedo maonge jotich gi higa ka higa. Wacho ni higni abiriyo mosekadho counties ostem mondo ndik ji bedo ka overstretch kabisa. Kaka koro county ma Mombasa iyudo ka gidhi to the extent ma gido ka ni gilok hospital gi maduong' obed privatized. Koro nyiso ni nitiere gap matimore between counties and national. To ma en gap mane? En gap mar budget. Ing'iyo budget ma last year 2023-2024 budget madhi counties te is only 10% of the national budget. To mane budget ma counties dwaran go wach mag agriculture gi, mane budget ma dwaran go healthcare, mane budget ma county dwanyieo go yedhe. Koro iyudo ka thothne county dwano tim gigi, governors dwano tim gigi, lakini gionge nyalo mar timo gigi. Mano miyo kwa wacho ni yes wadwaro mondo health service commission obedie, health workforce otel national, lakini mano kapok otimore. Nikech mano wadwaro mondo katiba oloki, mano dwaro mondo governors boyie ni mano timore mondo timre. Gima duong' moloyo en ni pesa onego bed ni follow function. Onego bed ni sirkal ok mi counties only 9% or 10% mar budget. Budget onego bed ni medo madhi 20% to counties. Nikech mano koro miyo counties at least kadho the PFM Act mawacho ni ok ginyal tiyo gi more than 35% pesa gi indiko jotich. Koro mano gima duong' momedo gibed kuong timore.
Ma wairo ni koro county governors, at least a county stagore watch no. Ma wasibiro kwa iso governors, e watch mona chiel Trevor, ni osayo sicho poni go beni koro gibedo gimbegi, we call it, they have to manner. Governors ni go beni kendo sirkal maduong, apiny mono nyisgini tijgi en mar ndiko jotich, tijgi mar chulo osiptal, nyiewo yedhe, tijgi mar jotich jopiny mondo oyud thieth. Lakini thothne governors ok tim mai. To Davji, nitiere joma wacho bende ni pesa ema onge. Sirkal wacho ni pesa ema gionge go. Emomiyo samoro gideko ma gichoro ne counties pesa. To kata mana miwacho ni mondo ndik interns mondo mikelgi kuonde go. Giwacho ni pesa ema onge. Inyalo wacho ni chenro mar lweny nigi budget mindiko jolweny pile pile. To jalweny mindiko musache opogore gi laktar. Ok inyal pimo gik moko ariyogo. Ingeni oken mana msara kende mopogore, kata tich mopogore. Nikech king'iyo osiptal, for example, nitiere bills mane sirkal oloso kae. Achiel kuom bill gi en Social Health Insurance Fund. Ma wasibiro kwa gore go kuom ndalo mang'eny. Tango wasibiro gore gi wach mar Social Health Insurance Fund. Nikech waneno ka odhi miyo osiptende bedo privatized. Bedo ka thieth, boyudo osiptende mag private. Mathoth ne ji ok yudo services e public hospitals. Ang'o ma wacho kamano nikech oketo piem osiptal mar sirkal gi osiptal mar jopiny. Oketo pesa mar primary health care fund monego bedi dhie osiptal mar sirkal, thoth ne dhie osiptal mar jopiny mar private. Koro mano is one of the bills. Bill machielo moja oket keluongo ni FIF, Facility Improvement Fund. Gima timore gi bill ni en ni osiptal ko osiptal chalo gima wacho ni konyri kendi. Ma pesa mochoko osiptal no itiyo go mondo kel thiedho osiptal no. Mondo mano timre Trevor, nyiso ni osiptal onego bed gi jotich madwaro, onego bed gi nurses moromo, onego bed gi dakteche moromo, onego bed ni en gi yedhe, onego bed ni en gi machines matimo lab services. Mano kotimore, to yudo ni osiptal ka osiptal choko pesa mang'eny. Ma counties nyabedo gi pesa moromo gi ndiko jotich, moromo gi timo tije mopogore opogore. Koro ok wanyal wacho ni budget mar healthcare duong' molo mar police kata mar education ok en kamano, en priority. Gimoken ma muhimu onego wang'i en advice mane WHO director ogolo higa mokadho ndalo Covid. Wacho gimoro achiel ni sa osechopo sane monego bed ni sirkande mag piny ong'eyo wach mar healthcare kaka investment rather than a recurrent expenditure. Nikech sama ing'iyo wach mar thieth ni en mana gimichamo dwe ka dwe, to jopiny ok yud thieth. Iyudo ka koro budget iketo mana andusa. To jok mandusa gi gin gi private insurance madongo ma ginyadhi kuonde ma giyude thieth. Koro wach health onego bed investment mamiyo jopiny actually bedo healthy. Nikech kata mana ekonomi ok wanya gero kaponi jotich onge maber. Okay. Evans, we're looking at Collins. Evans Asiyo, man architect. Wacho ni Trevor Musna Collins, mano ja skunda.